ni alikuwa kosa kambali kusimba te kosa kuna ogopa Mani luongo kanyo ni Diamond Platnumz kachel kod Koffi Oloo mawuodo mide nyakwar Mugajwang kawero kanyo wa biro niko kalenya kalondo maramogi kar chunja luo sera mokaindi sapar mar odhiambo wayudo kaindi weche matuch koke kor gwenge mopogore opogore. Maramogi Radio Ramogi kar chunja luo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machiegni spika mar od bura mamalo Moses Wetangula onyiso komiti mochung'ne weche chike e od bura mamalo mondo dhi nyime gi puodho commissioners mag duol mar IEBC ma bende nowal. Wetangula wacho ni onge ng'ata manyalo chungo chenro mag od bura mamalo ma ibiro tok do mamalo golo chiko kinyi makawuono mano ma bende ne chungo kang' mar goyo chapa e oboke nyinge commissioners go anyaka jakom mar duolno mar IEBC. But for avoidance of doubt, nobody, and I repeat, nobody has the power under any law or under our constitution to injunct Parliament from doing its work. So I direct the committee on JLAC to proceed without haste and vet the nominees for chairman and members of IEBC and bring the report to this House. Any aggrieved party, whether it's in the judiciary, in the executive or general public, can then go to court and challenge. Jatend piny Migosi William Ruto ne opwoyo jatend duond bura mar ODM Raila Odinga kuom chiwo lop familia mare mar hectares 5 e alwora ma Kirembe sub-county ma Kisumu West ne sirikal mondo gere ute ma nengogi ogonyore mabiro muonyo omenda mar bilion 3.5 kendo biro konyo jodak madirom 1,000. Ruto bende wacho ni kaunti ma Kisumu kod alworane oseikore mar yudo ute sirikal ma nengogi ogonyore marom 10,015 e tielo mokwongo mara chendono. Magino wache kinde mabende notelo ne nyasi masidayanga gedo marute manengogi ogonyore e gwenge ma Kirembe. Hiyo ndio kazi mimi nimekuja hapa na tumeanzisha hii mradi ndani ya mwaka 1.5 itakuwa imekamilika. Tutakuja tuwapatie funguo za nyumba, nyinyi mujipange kuishi katika haya manyumba tunaanza kujenga hapa leo. Jambo la pili, pia kupitia kwa LAP Fund hapa Makasembo naenda kupatiana nyumba 600 ambayo iko tayari leo. Naenda kupatiana funguo ili watu wa Kisumu, vile vile tunafanya taifa lote la Kenya, waanze kuishi kwa manyumba yenye iko na heshima, iko maji, iko stima, iko barabara na mali ambayo itakuwa mali yao. Tukisonga mbele, tuwache kulipa rent, tulipe mortgage, ndio wananchi wengi Kenya wawe home owners badala ya kuwa wapangaji wa mambo ya kulipa rent. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Wawinjore. Jatend piny bende okwayo jo Kenya mondo mi kik chik itgi ne siasa mag akwede mag dhoudi ma bende pogo oganda. Watu wa kisirani, watu wa chuki, wale wa hasira, wale wa ukabila, wale wa mitego, tunawaambia hawana nafasi katika taifa letu la Kenya. Kisumu hoye! Mimi nauliza nyinyi, mnasema ni siasa mfululizo ama kazi bila break? Mnasema tuendelee na kazi bila break? Tujenge affordable housing, tujenge barabara, tuunganishe stima, tulete leri, Mnasema ni kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema aje? Mnasema kazi bila break? Wale wanasema kazi bila break nione kwa mkono. Wale wanasema kazi bila break. Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kisumu, si ndio? Mnasema baba na mimi tushirikiane ama mnasema tufanye namna gani? Tufanye pamoja ndio tubadilishe Kenya, ndio Kenya iwe na msimamo sawa sawa. Sasa tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hebu nione wala anasema tuendelee.
Jatend duond bura mar ODM Raila Odinga mabende noteno jatend piny owacho ni pod obiro dhi nyime gi tiyo gi sirikal masani mondo kony e tieko chuth midhiero mabende okwako jo Kenya. Hapa kwa mradi hii ambayo umeona leo Rais Ruto ameweka msingi ya kujenga manyumba ya bei nafuu kwa wananchi. Hii ni moja mpango ya serikali ya kusaidia wananchi. Hii mpango ya manyumba ya hali ya chini ni mpango ya serikali, na hii mpango tulianza zamani sana. Maana yake tuko na shida 5. Haki ya kibinadamu. Ya kwanza, haki ya kuishi. Pili, haki ya chakula. 3, haki ya malazi. 4, haki ya afya njema. 5, haki ya elimu. Sawa sawa. Sisi tumesema tunataka kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu. Hatuwezi kusema sisi tunangoja serikali nyingine. Tunasema serikali hii ya sasa ifanye kazi kwa watu wetu, sio? Tunataka namna hiyo. Wadhi kaunti ma Migori kama wayudo kanyo ne okang' mar choro nyime romo mane jatend piny William Ruto onego bed godo ko jotelo moke kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono osenyuolo paro mopogore opogore kowuok kuom moko kuom jotelo ma oke kaunti no. E sechegi mapok oyang malong'o gimomiyo ochor nyime romono. Liekore ni romono ne ochor nyime tok jotelo mawuok e kaunti no rem bedo kod winjruok e weche manonego bed ni gitwage e romono mabende ne dhi kelo kanyakla jotelo mawuok e sectors mopogore opogore pacho kae. Koke kaunti ma Migori, Juma waler mathothi wachni. Choro nyime romo onego bed ki jatend piny Kenya William Ruto kod jotelo e kaunti ma Migori. Romo ne ochano odiochieng' ma kawuono koro medo kelo paro mopogore opogore kawuok kuom oganda. Kata bende nyaka sani ler malo koro pok ochiwo gimomiyo romo machal kod mae ne ochor nyime. Moko kuom oganda e kaunti Migori koro wacho ni koro gichich ni chal ka gima koso winjruok e kind jotelogo moyier e kaunti ma Migori ema ne okelo choro nyime romoni. Jalup jakom marwakno mar Bishop Wansa kod e kaunti ma Migori Joel Amonde wane kaka jotend kanisni ok gimor poni en adieri ni pogruok mane obedo kind jotelogo moyier e kaunti ma Migori ema nomiyo romoni koro chor nyime. Amonde wacho ni gombo margi en jotelogo mag siasa koro ti kamoro achiel e kaunti ma Migori mondo dongruok koro chope kaunti ni. Ninyo warito, nyo wan gi geno ni jatelo biro waromo kode soni. Manyo waseloso delegation mondo wadhi warwake kendo walem kode. Aneno e gaset weche moko matindo ni chalo ni ok obiro nikech dhowa ne ok obedo achiel, dho jotelo maka. To mano ok ber. Mane thuolo maber ma rais ne konyowa go, nyocha biro ka otimo gik madongo kabisa. Ya onego bed ni jowagi bedo gi winjruok. Biro mar rais en ber ne wan waduto. Kendo wan kaka kanisa ne wamor ahinya nikech en sa tich. Siasa wabiro goyo higa 2027. Sani ne sa tich. Ka diponi nitiere ng'ama ne pingo biro mar rais, mano to ok bernwa. Jalup jakom ni mar Bishop Wansa kod e kaunti ma Migori ne wacho ne gimor kod chenro mag dongruok mopogore opogore. Jatend piny Kenya William Ruto yande ne ochako e kaunti ma Migori e chakruok mar dwene ka gombo mare en mondo kodhi mana nyime kod chwalo dongruok e kaunti ma Migori. Amonde komachielo bende okwayo oganda gwego mag Nyanza duto to any rawere mondo koro jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare e kaunti ma Homa Bay. Morwa kabisa nyaka nyo wabedi e sirkal mar broad based manyo jakom baba ka achiel gi rais mar mwahera ahinya oloso waseneno matunda. To adwa na kwa jo matindo, jo youth ni wabeduru gi kwe. Weche moko matindo kata manyicho wawinjo kotimore Kuria ka rais obiro lemowa. Mago gik mamiyo wawich kuot. Wadwa ni wabed gi kwe. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an Juma. Riwruok mar Naseze pacho kayo bogo bago ng'anyo bang' ndalo 10 chakre odiochieng' ma kawuono kaponi piny owacho mamalo kod mago ma counties biro rem chopo dwachgi. Kokalo kuom jagoro margi maduong' Seth Panyako, Naseze wacho ni gikale midhiero mathoth mokalo to ahinya mago mabende tiyo e bwo chenro mar Universal Health Coverage mabende chulo omenda mabalang' kata allowances matin kopim kod jochiw thieth mamoko e pacho kae. Tumetoa ilani ya mgomo kwa serikali, kwa waziri ambaye anasimamia masuala ya afya, kwa waziri ambaye anasimamia masuala ya umma, kwa mkurugenzi ambaye anasimamia umma, Public Service Commission,
kwa mkurugenzi ambaye anasimamia Council of Governors, na kwa mkurugenzi ambaye anasimamia hospitali kuu ya Kenyatta, mkurugenzi ambaye anasimamia SHA. Ilani ya mgomo wetu inafuatiwa mambo ambao serikali imekataa kutekeleza ili kufanya utendakazi wa uuguzi kuwa mzuri katika taifa la Kenya. Panyako wacho ni ogibidho adhi e tich e ute thieth duto mag piny owacho kapo ni sirikal biro remo winjo ywak kochopo tarik 7 mar dwe mar 6. Serikali imekataa kubadilisha wahudumu ambao wanaitwa UHC kutoka kandarasi mpaka kuingia kazi ya kudumu, kwa hivyo kandarasi ya kudumu. Kwa hivyo wanafanya kazi katika mazingira yaliyo mabaya, wanalipwa mishahara mdogo sana. Hawezi kulipa gari za watoto, hawezi kulipa nyumba. Wamehitimu kama sisi, wameandikwa wakati mmoja kama sisi wengine, lakini mshahara yao ukiangalia na ule mtu hata ameandikwa nyuma yao ni mkubwa zaidi. Sijui ni udhalimu wa aina gani ambao serikali yetu inapitisha hao wa Kenya ambao wana haki. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Wadhi kaunti ma Siaya kama wayudo ni jokene ratich wakeni e kaunti ma Siaya koro dwaro mondo nywanda joma chwe chendo maji oler e kinde nyithindo manyiri kod wakeni e kinde mag ria mondo mi nyithindo manyiri kod wakeni oyud sir mowinjore. Jodito mawuok e riwruok motisi ni Pad Agala wacho ni dwaro nitie mar puonjo joma chwo bende wechego mag ria. Kuke kaunti ma Siaya, George Amolo miyo waler mathoth wachni. Kotelnegi gi jodito ka riwruok moro ni Padagal, nyadendi Cynthia Oyuga gi Teklin Madara, jokedo ne ratiro mag minego eko jiwo ber nywando joma chwo e weche mag riago eko, ka giwacho ni mae ema biro konyo e tieko wich kuot ma seche moko mine to kod nyithindo manyiri thoro yudo. Pile pile wa focus ga e nyithindo manyiri to waweyo nyithindo mayowuoyi, to adier mantie en nyithindo mayowuoyi gi bende onego bed ni ng'eyo gima nyathi manyako nyalo kale sama odhi malo, nikech gibet kod gi e klas ginie jok mabro bet gi nyithindo manyiri be mawa mentor gi. Koro we feel ni ka waketo nyithindo mayowuoyi gi nyiri karachiel to wanyalo mentor gi karachiel mondo wabed gi society ma everyone is mentored. Ne giwuoyo e kinde nyasi manobagi mar hingo odiechieng' weche mag ria e piny mangima e sikund sekondari ma Ugambe e sub-county ma Ugenya, kama MCA mogwel Cynthia Ndar notielo ni mae bende nyalo konyo e wach kedo gi iye ma ohiu e kind midhiero mamoko. Kigomba ka gi nyithindo manyiri gi to atamalo 80 bo nyisi ni gima nokuongo gole odgi kodhi nindo gi ng'ato en mana wach mar taulo motiyogo samo dhi ria. Koro mamino ni gima wawacho ni en gima duong' ma ka wanyalo loko kata kanyo kende to kata mana iye machon ma nyithindo mako gi ok dhi bedo. Koro mano gima emomiyo wago koko waluongo ji te kendo wakawo nyaka joma chwo wasoye iwa kaka stakeholders. Kanya wadgi Dorothy Oyinga to koro kwayo mana luor ne mine to kod nyithindo manyiri. Kawuono ni endi wabedo gi yawuoyi moyie bedo menstrual hygiene champions makoro nyiwa ok goneno marach nikech mon nitiere gi chandruok mang'eny. Achiel kuom gen menstrual poverty ma kawuono wa try to address. Sama mon dhi e dwe nitiere mon moko maonge kata mana gi pads. Koro omiyo ng'ama miyo en ng'ama ng'aw maka wadwa ni wad address wachne to wa address gi muolo kendo wa address ma ok wamiyo gi wich kuot mora mora. Magi giwacho ka MCA North Ugenya Ward Bernard Adala to singo ikruok magin godo eneno ni jok machuo okonyo e tieko moko kuom midhiero ma mine to kod nyiri osebedo ka kaloe. Issues meg menstruation chanda hinya jok mamine. Koro wan kaka chuo en marwa bedo ambassadors mar ladies mondo wamigi support ma wanyalo miyo nikech mato margi. Koro the idea is no men bende kasa mwatimo magi to waluongo gi watiago gi mondo obed champions and ambassadors mege nyiri i weche mege menstruation. Gie kinde no riwruok mar Padagal no eroko tudore gi jochiw kony mamoko nochiwo taulo mag ria to kod sirweche gi sabunde kinde gik mamoko ne jopuonjre manyiri ka jopuonjre ma yawuoyi bende no yudo mich mopogore opogore. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Gilipot ma George Amolo ne mabendo kelo wa giko mag weche matuche kor gwenge gi e lak sechegi tudri ko James Rabala ko chakre 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi Kar chuny jaluo.